adwa koninia anto kadhi blame wabunge. Adhi blame process mawayudo go wabunge. And Jaduong Duku osebedo advisor ma Jakom for so long. Ongeni Jakom has been messing processes moyudo go wabunge through their ODM and Ford Kenya, Chakre, Ford Kenya, LDP up to today. Yiero gikwanyo ji moko ma bogus ma ok nyal timo anything. Makoro Duku wacho ni no winjo dhi lorne gi bunge. Ere gimo mikao boga garbage in ti expect garbage ni ok wuogni. Kisekao ng'ato kaka wabunge moko mag dala waka iwacho ga ni kik waluong nying ji. To nitie ng'ama anyalo wacho ni kata nyathi ma jaklas 8 owinjo kaw tere bunge to gole oko mondo dhi dala because process mwayudo go Jaduong Duku nyaka wan lock our electoral process mondo wawach niya ka jo karachuonjwa dwaro mbunge ma dhi represent gi timiyo gi thuolo to giyiero mbunge ok ni jomoko dhi bedo e odgi e sitting room gi to gi decide ni karachuonyo wadwaro ng'ane Kisumo Central wadwaro ng'ane then at the end gibedo jok midwano dhi olorne gi parliament one make mistake dala then wadwani wadhi watim correction gi Nairobi. It is not possible. I want us to say ni kwa the electoral process this time miyo mondi teko mar dhi kwayo jothur gi mondo yiere miya teko mar dhi kwayo jothur mondo yiera ok ni ng'ato dhi decide but kosekele to nikech party ni wacho ni popular ni wan jo party about